Jatend piny Kenya William Ruto keto koke paro mar chik mar weche yiero okang' madhi yawo yo ne chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. Bang' Ruto keto koke chikno, aput moyiedhi koro idhi chuogi mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kuom thuolo mar ndalo 90 bang' chamo muma. Ting' maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo nono kod goro kiewo mag gwenge mapacho kaendi. Chris Owino nigi ler mar wachni. And all others. Bang' digni kuom thuolo mar higa achiel gi dweche buora, chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC koro nyalo chakore kendo tok jatend piny William Ruto keto koko e chik mar weche mag yiero mar 2024 e karomo mar KICC. Kaluwore gi chik manyien mar weche mag yiero, aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo kod jokanyo 9 ma en medruok mar ji 2 kowuok e chik machon. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. The IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. Jokanyo mag komitino dhi bedo ji 2 mowuok e duol mochung' ne chenro mag od bura PSC, ji 3 mag komiti mochung' ne duond buche e od bura, jakanyo 1 mar riwruok mar okinde LSK, ji 2 mawuok e riwruok mag ute lamo, kaachiel kod jakanyo 1 mawuok e riwruok mar jonon buge pacho kae, IcePark. Hand over a copy of the act to His Excellency the Deputy President. Aput makamano dhi bedo kod ndalo 90 mar luongo joman kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC, goyo gi kogno kendo chwalo nyingegi ne jatend piny William Ruto mondo ogwelgi bang' od bura puodhogi. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Tich maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo wich bar mar nono kod goro kiewo mag gwenge mapacho kae. Mabiro kata doko ni thuolo mar nono kiewo mag gwenge mapacho kae ne onego timre dwe mar 3 higani. Chenro makamano ne ochwal nyime kaluwore gi onge mag commissioners mag IEBC bang' jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners Boya Mulu kaachiel gi Professor Abdi Gulie thuolo mar girumo e apisi e chak higani. Jalup jakom IEBC machon Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Jack Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati e wi duoko ma yiero mar tend piny mar 2022 e kinde ma Irene Masit to ne ogole apisi kod aput maneno no kido mare e kinde yiero maduong' mokalo. Kaluwore gi chik kare 89, IEBC onego non kiewo mag gwenge mapacho kae e kind higni 8 kod higni 12, gino mane bwogo keto piny Kenya e bugo mar chik, kaluwore ni kiewo mag gwenge mapacho kae ne onon mogik dwe mar 3 higa mar 2012. Mopogore gi nono kiewo mag gwenge, IEBC bende nigi ting' mar bago yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera, mosebedo maonge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higa 1 kod wards 7 e pacho kae. Chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC ne ochung' bang' komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mane otelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa kwedo aput makamano. Azimio ne okawo chung' ni apudno ne ogwel kod jatend piny William Ruto kende, gino mane omiyo giluoro kod kibaji ni ne onyalo dhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Okang' mar jatend piny William Ruto keto koke e paro mar chik madhi chugo duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC biro bang' riwruok mar Azimio golo ng'ur margi e wi digni e keto e tim moko kuom winjruok mane ochopie kod komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e karomo mar Bomas of Kenya.
Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi.